Ma Kenya NSL League mibiro tugo gi Kodira e gwenge mag Kisumu, paw tuke ma Moi. Mofa biro tugo gi Nzoia Sugar. Mofa gi Nzoia biro tugo tugo mar 18 kendo Mofa ma en namba 2 e mesa mar NSL tok Migori Youth gi points 31 geno yudo loch kuom Nzoia ma namba 9 gi points 25. Kaluwore kod jatugo mar Mofa Nelson Amunga mane loso tok orako kawuono, olero ni giikore makare mar biro dwaro points 3. Wach mosir kod jalup kocha ma Mofa Fabian Osea mawacho ni bedo namba 2 e mesa mar NSL ok yot kendo gibiro medo kedo kata obedo ni moko kuom jotugo nigi hinyruok ma tindo tindo. Kwa hiyo game na kitu yenye tunataka tujaribu kufanya ni tujaribu tuingie kwa game mapema, tusiconcede mapema, alafu tujaribu tufunge bao wa kwanza. Hiyo itatuweka on kwa hiyo game. Kamano ikruok kwa ok rach, ber nikech wasebedo kwa wasebedo kwa ikore ne games gi from pre-season, koro ikruok kwa ber, waseikre maber ne game no. Injury nitie but team nigi ji jotugo mang'eny. Bede wi table en pressure, but at the same time en gima ber nikech ng'ato ka dwa mondo obed number one, koro bedo number two malo kanyo en gima ber ne wan, en pressure but en gima ber sana.